tim kamano. Ji osebedo ka penjo nikech ratiro michung' neno moko kuom gi Azimio bedo chung' negi. Ndio. Ang'o momiyo ni amua ni koro idonjo Kenya Kwanza? Nikech kila ng'ato katiba marwa kendo kata katiba onge, kila ng'ato nigi gima iluongo ni ratiche matimo gimodwaro samodwaro kakodwaro. An awuon mokwongo an gi luor maduong' ahinya kuom Raila Amolo Odinga kaka ker, nikech ne bed ni ok omiya tiket mare ma ODM 2013 dak abedo mbunge driver. Mono meno kan ka siasa nyaka nene pok winjo kama gora gi jakom. Nikech ne bed ni ok adhi e ODM 2013 ok aba ka dhi bunge. To kana dhi bunge 2013 to be nan gi pacha moko gik mana go mondo tim jo piny to be nan ngama yang nan 31 years kama. Koro an gi paro moko aringo matek kabisa. To samoro kwa dhi meeting aneno ka pacha gi ngama do winjo onge. To kendo ne nitie kanyo weche moko ni kopo ni gi paro mopogore gi majo machielo wacho no kin kodwa. Koro na wuoyo gi jakom ng'isen jatelo an kinde duto aneno ka golo paro to pacho pogore gi ma jo mang'eny. Koro paro mondo we amra timang'o mondo awuogi. Moko kana wuok ODM ok na wuok ka jakuo ni aringa en na bedo gi mbaka gi jakom banyise nan gini otama. Yenere ni sasa man gi paro taneno ka paro mar opogore gi en jo mang'eny. Koro we mondo adhi. Mano an pok agora bende pok adhaw kode nyaka nini. Mano yie ni gimuolo ni dhi. Genda ng'ise ni ya ni 94 ani class aboro yin samo ne pudini class achiel ka tamok TV school 94 kane Jaramogi otho to bank mano to gidhi e yiero mar Ford Kenya yo malwa gini orengo gini Musa Kitui gini magi okagi winjire mo decide mo oke bunge mo chango chama mare koro benda ngiso na analuo na footsteps magi ni ka u disagree to ka mondo ugore to igero odi moro matin tingar ni igori kamano. Okay. Omiyo koro kana dhi bunge kana chopo 2015 tano ka wange dhawo mang'eny. Koro kono oyo hodari awe kikachak dhawo gi ng'ato e dalane chak kora. Mono mana dhi Okalanga ma yawo chama mar MDG adhi yawo office Migori kucha yawo office Meru yawo office Mitungu kamilo ni Mitungu Meru kucho adhaya moro kabilo ni Midheru Tharaka Nithi adhaya moro malo Voi adhaya moro Kapenguria kucho magi chupo proga uchiel ma mia wachne achopo ka dwaro mar sheria bo ayawo party kane chopo 2017 to andiku barua ba resign ODM akoni gin anamoro no mia ticket ase tamara korago mondo achungi chama machielo. Kuro 2017 no kadhi nomination ma ODM. Nadhi ratiro direct MDG. No komaya ticket akaringo. No karingo kuro. Kura nodhi. You remember what happened? Yeah. Kura no kwal. Kwa dugo yiero ma 2019 bende. Na chungmani MDG no. Ma no yera mana kanyo. Higa mokalo ginja chungmani MDG no. To higa mokalo ng'enjo mane do chungi chama nikech no jomo chungi chama mang'eny. Ne ntie Ranguma ne ntie Lago ne ntie jo mang'eny chungi chama mane do mondo odonji Azimio. Anawon pacha ne en ni mondo adong kana dongi 2017 ni achung makama egemie onge mondo ku hikbedi. But ng'enjo man gi MCA candidates 140 ng'eny gi bene na Nyanza. Kono gi kono mondo wachung kikona reno magore gi jakom gi party mare mondo odonji Azimio. To koro gimane chando wa en ni kwa sedo Azimio to kata kwa dhi campaign waneno ka campaign team re kata mana coast tido ka jo ODM biro kala chiel gi jo Wiper biro kala chiel gi jo DAPK to gi wuoya campaign kane team re Trans Nzoia gini tido ka jo ODM uchung kale ba misi gino uchung e ODM to DAP bende ni kanyo biro malo chungo ji to kane biro kibiro kata mana Ukambanika bende tido ka jo ODM chimo uchung jo Wiper uchung to kani biro Nyanza to kuro pogore ni Nyanza kuro Azimio ruma wasi ma wan gini goro kodo kabisa to wani Azimio kana chiel koro kana ng'iyo kaka 20 kana doge bunge 2019 to na donje bunge ta aegemea side mar NASA ma donje committee ma health to chieng mane kero uro kala gi Ruto makoro ni golo jogo Ruto e committees ta bende from nowhere osomo nyinga kanyo nana bende an ng'at Ruto kori go like committee gijo ma jo NASA mane be na no go kura to ne be no ko supporta but nago kod gi kura e kinde duto
an chakre adonjo bunge 2013 nyaka 2022 kuma sego kura nduto go onge, lakini koro an ng'ama nene owach ni an ok an osiepgi. Koro kanywa e yiero kae taneno kanyo campaign against me, gi campaign kaka ogenya gibiro gikoni ng'ama onge ODM Nyanza kae ok bier. Koro agora mabiro kech mbaka mosa moja iwacho Trevor na tiyo gi nying Raila nyaka yudo kura. 2019 by election ODM ne kod candidate William Chris Karan ogenya. Ne onge Azimio kata NASA. Na lojo gi difference ma kura 6,000. 2022 ni atawaje Azimio na okonya mana kupona Azimio ne onge candidate. Ni Azimio na okonya nikech ODM no. Lakini ODM no candidate gi gore matko de mateka kika yudi. Ne gwacho ni komo na hage yudi. Koro ng'amanya wacho ni David Ochieng ya no konye en ng'ama kia kaka sesa wuotho koro kaka sesa dhi adwa nuoyo niya ni onge sigwe kinda gi jo ODM kata mana gi Jakom en an paro ji pogre oneno kasa moro an ng'ama dhawo ng'ama osemi ticket go ODM moyudo bedo bunge kaya nyo Jakom to joma tek kabisa an itimo erokamano ni nomi nafas lakini paro upogre ana paro mono ber moloyo ka gorok ni isayudo ng'ato oseyudo ticket ma ODM ticket diriyo koro chiemo ko yudo koro Jakom rach ana paro mano okisesa magoyo an apenjo mano nikech paro be pogore siasa e twak mar Azimio gi Kenya Kwanza ka